Klab mar Nairobi United kaachiel gi mano mar APs Bomet nitiere e ng'wech mar laro thuolo mar donjo e lig maduong' mar adhula e pacho kaendi kowuok e lig mapiny mar National Super League. Nairobi United omako thuolo mokwongo gi points 53 e kinde ma APs Bomet nitiere e tokgi gi point achiel bang' loyo klab mar Mombasa Stars gonde 2-1 e mbele joheragi Fortune Sacco omako thuolo mar abich e kinde ma timbe mawuok e kaunti ma Nyanza yudo ka wuoth bedo marabora. Kisumu All Stars nitiere thuolo mar auchiel e kinde ma Mofa nitiere thuolo mar abiriyo. Migori Youth FC omako thuolo mar 16 e kinde ma Muhoroni Youth yudo nie thuolo mar 18.